Nyakorongo Jwang', mano kama bende wantiere. Dibed ni osigo wantiere godo kaka piny Kenya wakwayo hola to wantiere koda osigo mapek mano mar chulo hola makamage. To penjo mapenjo kata mana kachako kodi Ogada, dibed ni Kenya wadak e ngima mohewowa? Erokamano. Ka wang'iyo weche mag hola e piny Kenya, adier adier nyiso ni wadak e ngima mohewowa. Ka moluor Mheshimiwa Mbadi odonjo e treasury, owacho ni kodonjo to oyudo ka yorego mag chulo jotich mag sirikal ne kawo karibu milion 800, bilion 800, machiegni gi bilion 900. Lakini kobedi e ofis kuom thuolo moro, pesano michulo jotich nodhi momedore ma ochopo trilion 1 gi bathe. Nyo juma mokalo kata jumbe 2 mokalo, nyocha moluor Mheshimiwa Mbadi owacho ni achiel kuom gima gitimo gi pesa mool gichulo godo jotich mag sirikal. Pesa no dhi e recurrent expenditure. Kopogore kata gi chulo jotich, gik machalo kaka weche mag travel, weche mag wuoth, mago bende gi per diem, mago bende moko ntiere e igi kanyo. Ma en gima duong' to kidwa ng'eyo ni gino en adier, ing'i ni to budget marwa mar gero piny kata mar gero uchumi, budget mar development en pesa adi? To pesa mwadhi olo en pesa adi? Kata deficit en pesa adi? Nyiso ni ka wawuondore ni wan pesa mwachoko e piny Kenya ka te wachulo godo jotich, onego bed kare ni pesa mwadhi olo kaluwore gi chik katiba mar Kenya kendo kaluwore gi Public Finance Management Act, onego bed ni pesa moro amora mwaolo onego bed ni watero e gero piny, gero uchumi. Weche mag dongruok. Weche mag dongruok. To king'iyo deficit ma wantiere godo to gi budget marwa mwalieko mar timo dongruok, ineno ka nitiere pogruok maduong'. Aparo ni nyocha estimates mokwongo nyocha owach ni en bilion 749. Taparo ni sani gidwa giloke matin mondo ochop nyaka bilion 800. Koro gi wiye moko matin. Kochopo bilion 800 to wadhi olo bilion no trilion nukta trilion 1.1. Mano nyiso ni gima nitiere e wiye kanyono dhi e recurrent. Koro mano nyiso ni hola mwatimo sani ok timnwa dongruok. Mano namba 1. To namba 2 gi weche mag hola en ni to ere kaka weche mag hola hinyo japiny kawuono. Nikech king'iyo pek mar pesa mwadhi olo, owuok e uchumi wa maka, owuok e Kenya ka. Nyiso ni wadhi kawo pesa e bengi ma Kenya ka to gi insurance companies ma Kenya ka. Mano nyiso nang'o? Sama wadhi direction machalo kamano, mwakawo pesa mang'eny, amor gi CPA Ben nikech owachonwa ka niya ni IMF ne obedo gi tungni moro gi piny mar Kenya. King'iyo budget wa ma kawuono, pesa mano onego bed ni wadhi olo kuom IMF onge, ok okete e budget no nikech pod nitiere tungni. IMF onyiso sirikal ma Kenya ni pesa te mag pending bills nyaka ukete, nyaka ukete kaka hola. Pesa te motim godo securitization mago bende onego bed ni uketo ni mago gin gowi. Kasto weche mag corruption manitiere e piny Kenya nyaka unyiswa ni to corruption udhi go corruption nang'o? Nikech sirikal pok obedo gi mikakati ma ginyalo timo godo magi. Giwacho ni IMF timuru yweyo ane matin, koro we wadhi e domestic market ema wadhi wakawe pesa mang'eny. Mano in kod an ma watimo ohala matindo tindo, mano dhi hinyowa e uchumi marwa. To mano en adier makende nikech maino ne giwacho ni gibiro bedo ka gikwayo hola e chirni ma pacho ka, domestic market. Mano tiende nang'o, Magomba? Nikech kinde ka